wadhi e twak machielo thuolo be nanno ka dhi piyo piyo. An gima nyalo wacho ng'eni I'm shocked ka winjo wakili gik ma wakili wacho. As a learned friend, as a leader, gik mo wacho somewhat is misleading Kenyans. Misleading e yo machalo nang'o? We alerni, we akete kama. Performance ma county kata ma region is gauged or measured by the type of leadership ma ungo. Mo kinyal siemo ng'ato kata jowadu ni gima kama okotimre e dalau tineno ka jok moko time. To ma mbaka mosego makachien ka. An example nen gik mane MP Kiharu ne timo to ni ng'iyo MPs madala kacha otimango. To negi yudo ka gik moko pogre ground kabisa. To king'iyo capitation to allocation ma MPs gi imiyo to romre. Koro sami siemo lueti i point fingers in the wrong direction, that is misleading. Mano I blame government too, from governor, mijumbe, woman rep, senator, nyaka MCA. On the same note, mar education. That debate was so heated. Majo Pin was on loggerhead. Makuro mijumbe was up in arms. Negi dao nikech. Negi ngiyoni wajumbe moalo kaka kudo wigi. It's like ilo nyogi duk. Nikech Jopin no ya wang wenge Jopin na ndio sasa wananchi wakaanza kuona kama watu wao wafanyi kazi. It was bad. Gashagwa where luonge nikech en mano chako gino. Ka gino no bed kaka no bed. Owacho ni kama ka en kamano jok mokti kila nyathi osom kuma wae. Nikech onge kaka jok moko dhi bedo modich gero gik skunde. Infrastructure mege dalagi and then sami timo allocations mege school. Ni jok mo mana kuma nono nyithindgi mikelo kuma infrastructure timo to allocations ma mijumbo mi mar areas go te romre. Ang'o mano mamono mijumbe from each region oti kaka jowete getiyo instead of blame games. That is number one. So leadership is what is failing us kaka jo Kenya. Koro pointing fingers is unnecessary. Aya mara riyo kanyalo kete kama development mar piny is progressive. Progressive in what way? We have a vision or a dream mwaketo ni wadwa timo ABCD within this timeline. Ang'iye from a technocrat point of view, not like a politician. I come from a private sector as well. Ma koro kuasetimo mano wang'iyo ni be time ni oselapse. Watimo gimilongo ni evaluation. Gimono wacho ni wadhi timo to be wasetimo wa execute kumodong to kanye. Kopo kwatiko wawacho ni hapana wa okuongo timma watieka kokwa pang gimo pango. Pango no visions 2016 ok rach. I'm not saying it's a wrong idea. That is how it should be done. But gima pod bagina chandowa and ni koro wadwa jump in planning for 2060 to mae mapo mawangoni pokolosre kaka dwado losre. So emomiyo iyudo jok machalo world renowned technocrats donje weche wa nineno kaka Hiroyuki Hino, which is one of the directors ma IMF kuma Ruto hole gowi chakro kinya kodhiambo or advice Ruto ni this vision 30-40 years, I mean bokawa 30 to 40 years loss so nikech it is unrealistic. Give problems ma wan go kaka piny economic crumble da wan go, it's not going to work. In korka kori paro ni okodhi tiyo yo makare. Not for now. We need time. We need time to adjust. Time to accept ni